e kaunti ma Migori ywak ne kaunti no kuom witogi oko e sama piny owacho dwa chako chwalo chudo margi. Machiegni weche mag ang'ichwelo nyinga jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni wechegi iluoko kale e mbui magwa mano ma Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Bende nyalo chwalonwa ote magi kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Wachako gi weche mag nengo mauta kuma duol mochung'ne rango weche mauta gi teko stima pacho ka mano EPRA omedo nengo mauta. Mauta kido ma super diesel oidho gi shillings 5.72 kod 2 kuom lita, ka diesel oidho gi shillings 4.4 kod 8. Mauta mataya omed gi shillings 2.4 kod 5 mano kuom lita. Duol mar EPRA kotele kod director Daniel Kipto olero ni medruok e nengo mauta chako tich ayango odiechieng' makiny mano tarik 10 kod 5. Kaunti ma Nairobi super petrol kuom lita achiel idhi usi siling 217 gi otonglo 36. Diesel ibo usi siling 205 gi otonglo 47 kuom lita, ka mauta taya idhi usi siling 205 kuom lita. Kaunti ma Mombasa lita ma super petrol idhi usi siling 214 gotonglo 3, diesel siling 202 gotonglo 41, ka mauta taya siling 201 gotonglo 99 kuom lita. E kinde ma Kisumu lita achiel ma super petrol idhi usi siling 217 gotonglo 12. Now 205 shillings and 47 cents. This is 4 shillings and 48 increase, and for kerosene the current price is 202 shillings and 61 cents. We are proposing 205 and 6 cents on account of stabilization. This is an increase of 2 shillings and 45 cents. The money that we take during slightly easy times as a levy, and we keep it in a fund, the PDL, Petroleum Development Fund, and that we use it in more difficult times to basically support Kenyans. So yesterday we went to Cabinet, and Cabinet agreed to use quite a bit of what is being held at the PDL Petroleum Development Levy account to basically support the price. Jatend piny William Ruto kawuono dhialo jolweny 5 kaluwore kod tich maber magisebedo ka gitimo marito piny Kenya. Kamano bende olando ni jolweny dhi bedo jomokwongo yudo udi migero manengo gi oyweyo kaka yorno mar duoko negi erokamano ni tich magitimo marito piny Kenya. Ne en odiechieng' dhialo jolweny manotimore kambi jolweny ma Embakasi. Nyasi mano yuore kod jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Ogai mar jolweny General Francis Ogola opoyo odiechieng' jolweny ma pachoka mane ochak hing e higa 2011. We come together not merely as individuals but as a united front to reflect upon and honor the unparalleled acts of valor and gallantry displayed by our defense forces, heroes and heroines. Jatend piny omedo puoyo jolweny ma pachoka kowacho ni kaluwore kod arita magichiwo joket mwandu oseketo geno kod piny Kenya. In a world that has entered a sustained period of unprecedented complexity and dynamism, with rapidly mutating threats and challenges, as well as complicated and demanding opportunities, our defense forces have played their part of establishing, maintaining, and enhancing security and stability, which are the foundation on which progress rests with excellence. Omedo ni bedo ni arita Kenya ni kare, pinje malibamba bende yudo ber mar kwe, kama ibende omiyo piny Kenya ing'yo gi wang' maber kod riwruoge pinje. Are good neighbors in our region and committed members of the international community. Just as we are committed to regional, Pan-African and global economic integration, we are also invested in regional, continental and international peace. Kuom tijgi matek magisebedo ka gitimo, jatend piny olando gero udi manengo gi oyweyo e kembe jolweny 3. As we execute our housing program, we have made a deliberate decision that KDF is going to be an automatic beneficiary of our housing plan.
Kamano bende, omedo ni gin kod chenro mar bero gik lweny ma gitiyogo mar jiwo tijgi. We have a comprehensive program to ensure that there is new equipment, better facilities, and better capabilities that will be made available by the people of Kenya using their taxes by way of appreciating what our Kenya Defence Forces are doing. Komachielo eni jatend piny William Ruto kwayo jo Kenya mondo kik se chenro mar tero bila dhi chwalo kwe e piny mar Haiti. Owacho ni nyoro jotend migepe nopuoyo chenro no kendo koro ochwalne od bura mamalo kogeno ni gidhi puoyo wach makamano. Ruto yango ni piny Kenya nyaka sani osetimo chenro maromo 46 mag arita e pinje ma oko. Omedo ni ne giketo paro matut manomiyo oyier Kenya kaka achiel kuom pinje machwalo obila e piny Haiti. We do not put the mission into harm's way. Based on the consultations, all measures will be taken to prepare and equip our contingent for success. This duty is being balanced with our national needs, and the deployment shall not in any way compromise the capabilities of the National Police Service to continue guaranteeing public safety for Kenyans. Podo e weche mag arita eni jadolo maduong' mar kanisa Anglican Jackson Ole Sapit okwedo ywaruok e kind piny Israel kod piny mar Palestina kata Hamas kowacho ni osekelo nek mar joma onge kod ketho moramora. Kolose kanisa ma ACK St. Stephen Ngege, Sapit okwayo pinje ariyogo mondo otiek ywaruok mar siasa ma ok gidonjre gi joma onge ketho. Bende okwayo piny owacho mondo ket arita e gwenge manjore otime ndwoko mar neno ni jopuonjre otimo penjgi e alwora makare ma onge chochni moramora. Tumewekwa nguvu ya kufanya kazi ya kiroho, kazi zingine ambazo tunafanya za kuangalia mashule na pia kupanda miti. Kwa hivyo hiyo wiki imekuwa tunaita Green Anglican Week, ambaye mgeni wetu heshima amekuwa askofu wetu mkuu. Tumesikitishwa sana na mashambulizi ambayo ilitokana kule Israeli, ilianzishwa na kundi ya Hamas na Israeli kajibu kwa kishindo. Ombi letu kama kanisa ni kwamba wanadamu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tungepaswa kuhakikisha kwamba kile ambayo italinda maisha ya mwanadamu sote tuzingatie. Kusiwe na mambo ya kigaidi na pia kusiwe na mambo ya wale wenye nguvu kutumia nguvu hizo kuangamiza maisha ambayo haina hatia. Mano kanyo weche mag arita mabende ng'iyo mano mapacho kendi ka bende idhialo jolweny mapacho ka chendo mabende nochako kanyo gi higano ero 2011 mano kaluwore koda chendo mar Operation Linda Inchi mabende nochak e higano kendo sebed kitime higa ka higa e dwe mar 10 ka bende idhialo godo jolweny mapacho ka machendo no poda medo dhi nyime. Weche mag arita pod medo ng'iyo kata weche mag lweny mabende timore e piny Israel kod mano mar Palestine ka bende wawinjo ka jotelo bende ng'iyo mago mapacho ka mabende gidwaro mondo omed jiw. Kawadhi nyime eni kambi moro ma piny Jerman geto kawo rowere manigi lony mag tije lwedo koke kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo gidhi giti e kembe mopogore e piny Jerman kaka achiel kuom chenro mag migawo mag jotich riwre gi pinyno. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu otwa kod Volker Falchi ma en jatatije mar kambi mar tije lwedo manolime e apise ma Jogo House. Machogu owacho ni piny Kenya nitiere kod rowere molony maber e tije lwedo kosingo ne kambino ni gibiro yudo rowere ma onge tich kaka gidwaro. Bendo medo ni piny owacho oseketo chenro motegno matayo tiegruok e kuonde tiegruok mag tije lwedo mago TVETs mapacho ka. Is exposing those who are undergoing training to industry, connecting them for practical. Practical takes 70%, theory takes 30%. So you are very special to us as the people of Kenya, and you have been able to assist this country in many ways. We have been able to collaborate, we have been able to partner on many areas and many sectors of development.
And above all, the sector that we have been able to cooperate is on matters education. The German education system is working very well, and it fits quite perfect to the German market. I think you need to establish the perfect system for the Kenyan market on the first hand, but with reflecting the international labor market, you need to deliver the right quality of the skilled workers. En higni apar kod ariyo nyaka ne piny Kenya chak timo nyasi mar dhialo jolweny mosetiyo maber e keto arita ne piny Kenya. Kata kamano bang' higni 4 mag nyasi makamae, Beatrice Maton pok ochako neno ber mar nyasini, ma en kaluwore ni pok owinjo wach jaode mane en achiel kuom jolweny mane oor e piny Somalia. Diana Olonde lerono mathoth. E gweng' ma Purko kaunti ma Kajiado warado gi Beatrice Siamon kaloso ler mar dalane. Beatrice mjegni 33 osedak ma ok ong'eyo ka jaode ngima kata nosetho. Higni 7 nyaka ne jonjore ma Al-Shabaab monj jolweny KDF e gweng' ma El Ade Somalia kama ne otie. Mwisho kuongea na yeye ilikuwa 2016 before that attack that night. Hata saa ingine ukikaa tu kwa nyumba unakuta a different number calling you. Unafikiri pengine ni yeye ametokezea ama maybe hata mtu ama anything, hata mtu akikuja nyumbani, ukikaa nyumbani unastuka pengine is the one knocking the door. Owacho ni kata obedo ni nomiye obok mar yango tho jaode, pod en gi luoro mar kawe, wira ok ong'eyo ka jaode pod ngima. Tungeomba the chief commander kama atatuingilia, because kama familia kama zetu we are very much affected in a special way. Sisi hatungependa kukua handled the way una handle mtu mwenye amezika mtu wake, because sasa hatujui kama is alive or dead. Beatrice mane dhi sikul e kinde mane oor jaode tich Somalia wacho ni ne chune mondo chung sombe mondo ne orit nyithindo wira jaode ne dhi mabor. Kata kamano nyaka sani pok odokie sikul. Wakati alikuja kwenda Somalia, kama kwa mfano mimi nilikuwa shuleni na watoto bado walikuwa shule, so mimi nilikuwa nafanya teaching, nilikuwa nasomea teaching diploma, nilikuwa nafanya diploma. Sasa ikakuja nikasimamisha juu sasa mimi ndio mzazi, mimi ndio kila kitu, na by that time I was also confused. Hata singeenda darasa ni concentrate, lakini sasa hivi mimi kama nitapata mtu akunipeleka back to school, I'm ready to go back to school, nisome na pia watoto wangu waendelee shule. Katobedo ni pok oneno jaode kuom higni 7, pod en gi geno ni obiro irgi e sechego ka okwayo piny owacho mondo mi kony kopogore gi pesa heri. If there is any other support you can give apart from the pension, maybe for us the young widows, if you can construct houses for us, the better, because the small pension, the money that you are giving us, it might sound that it's a large amount of money, but right now life is so hard. E seche ma piny Kenya ne timo nyasi mar 12 mar puoyo jolweny, Beatrice kachiel kod mon mamoko ma pok oyudo joutegi pod nigi kwayo ne sirikal ka gin gi geno mar neno jogo ma gihero. Diana Olonde, Ramogi TV. En mana achiel kuom jo Kenya mabende pod onge koda ler malong'o ewi mano ka nyira nyuola margi mabende nodhi e lweny e piny mar Somalia ka gidwaro mondo giyud duoko makare kuom piny owacho. Neno moko kuom ote mag mabende donjo ntiere moko mag Facebook kanyakla kod ote machuok. E Facebook aneno ote ni Joseph Achieng' wacho ni Kenya dwaro alam makende, telo onge, rais oamua oketno fuel alofu moloyo month ka month, mano dwe ka dwe, wacho no miwa pressure. Mano bende ote maneno kendi wacho ni sirkand Kenya kwanza kong'eyo ni higni 5 magine telo mauta biro idho nyaka 500, wacho ni gimede dichiel wachak ng'iyo godo. Mano Fred Osuru kentiere Dandora Phase 5. Sara Singa nyargi mise mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni serito neno El Nino. Ineno Ramogi TV kentiere Umoja Twero kamana hinya. Collins mar Kiabuya Gwasi wacho ni winjo loud and clear kentiere Nairobi kentiere kod baba ni bende ema neno godo chenro e seche machalo kod amendie. Machielo kendie en Mari Jet Voke Midega Iramogi winjore maler mano Umoja 1 kentiere kod Adina kod mama ni Mary Mbiyo. Erokamana hinya kuom ote magigoye kodhi mane yweyo machok pod oduogo gi mathoth kik idhi mabor.
Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Wamiyo Nyasaye duong' kendo wagone erokamano kuom mago mosetimo. En sama kare ma wayudo jip kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Bang' mano wabedo kod bands mopogore opogore mamiyowa wende mag pak. Nyithindo bende ok wawe oko ka giyudo thuolo mar jiwo jowete. Wabedo kod thuolo mar chwalo injili gi wende mamit mag pako Nyasaye. Jower mag injili bende ok wawe oko kama giyude thuolo mar pako Nyasaye kod wende mag pak. Bende wabedo kod thuolo mar winjo neno kaachiel kod twak ewi weche mamulo ngimawa kaka jokristo. Tudri koda Androda Nyarko Kitmo. An Ben Otiende. Kod an Ken the Chwale. Injili Kalo. Injili Kalo. Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. With zero transaction. Mora mora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego. Oh, Helen. Rangane. Ingeni ora ma anahero ni. Ohero meher nyathina gi chunya chiel. Donge? KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita.
To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundalibagya in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo nyithinda 16 ma hikgi chakore dwe achiel nyaka higni 22 mawuok e mier mochando mani kod dhok mobarore otimnegi nonro mar thieth kendo gibiro yudo yeng'o ma ok chulie pesa mano kochakore tarik 15 kod tarik 16 dweni mano e kar thieth mar Nairobi Hospital. Kolose nyasi mar chakayanga chenro ma higani mar konyo nyithindo mantie kod dhok mobarore, jatatije ma Nairobi Hospital James Nyamogo oyango ni giriwo lwedo kod riwruok mar Help a Child Face Tomorrow mar neno ni nyithindogo oyudo thieth mowinjore. Jakom board Chris Bishange olero ni chenro no geto duoko piny jotuo mapacho ka madhi manyo thieth e pinje ma oko kaachiel kod ywayo jotuo kowuok e pinje ma oko. We look forward to working with you. We look forward to working with this hospital. We look forward to promoting your aspirations as a private sector in this extremely important sector in national development, and that will promote the collective aspirations of all Kenyans. Under this program, we have already screened a total of 16 children aged between 1 month to 22 years and are scheduled for a cleft parade surgery from yesterday, today, and the day after. I want to assure you that some of the children you have seen this morning will have a broad smile tomorrow, courtesy of our great team of medics. The Nairobi Hospital is a premier health facility in East and Central Africa. To live up to this distinction, the hospital has recently completed a state-of-the-art ambulatory theater, which we have opened today with this CSR activity. Moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kaachiel kod moko kuom MCAs okwedo okang' mokaw kod piny owacho ma kaunti no mar riembe tich moko kuom nyamrerwa e kinde ma piny owacho oselando chenro mar chwalo chudo margi. Maloyo nyamrerwa 200 chunge tich kod kaunti ma Migori kendo kuondegi omi nyamrerwa manyien. Jojuma nigi mathoth. Golo oko e listi moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kendo thuologi chiw ni nyamrerwa moko manyien koro sekelo kendo pod medo kelo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore kuom nyamrerwa kaachiel kod moko kuom MCAs e kaunti ma Migori. Siasa bene ne akani bedo suspected kata ni ne support the opponent mar jotelo moko to ibedo request jogo mosebedo ka volunteer kendo osebedo ka tiyo ne jopiny mogero uhusiano maber gi jopiny kuom higni mang'eny kendo man gi experience ni koro sani nyalo gol. Juma ma okalo mokuom nyamrerwa ka otele kod jakom margi kaunti ma Migori Bernard Otieno ne obago ng'any mamuol ka gikwedo okang' ma piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth koro kawo mar golo oko mokuom nyamrerwa e listino. Giwacho ni nyamrerwa gi makwan gi lo 200 e kaunti ma Migori mangima koro gol oko e tok chik. Sebedo since 2013 to date. Protocol Mariel CHB, villages bedo, jodong gweng bedo kanyo gi chief. To giwacho ni nyar ng'ane moyor kata wuod ng'ane kata chi wuod ng'ane. Gipenjo gimomiyo nyamrerwa gi ma osebedo katiyo kuom higni mathoth ka onge chudo koro wito mana oko e sama koro piny owacho oselando ne dhi chako chulo nyamrerwa. County Assembly no pass ne onego bed ni chulo. National government be no biro ni chulo. Mano aparo ni en 5,000. Koro mae maparo ni samoro de mi jok man diere ka dwan mondo fix jogi manyalo chamo mshahara cha. Odonjre wachni jok mosebedo ka thagore ne jopiny miluongo ni nyamrerwa gi kik gwe ng'ato oko ni koro sani gimoro wuok ji toko idwa kaw ng'ama nyien. Golo oko e listi mokuom nyamrerwa gi bende koro sekwedi kod mokuom MCAs e kaunti ma Migori mawacho ni lokruok ma ikete list ma nyamrerwa ni ok otim e yono ma uyanga
kendo giwacho ni gitimo kuom nyamrerwa. Ingeni samo kiluo procedure mar recruiting jotich, to create a room for nepotism, he create room for favoritism, can he create room for corruption? And you can see clearly nitiere discrimination in this matter. Ini otime ma MCAs okobedo involved. Koro ing'eni ywak ma wayudo ma koro wabiro ne kae ni en ywak ma yair japiny ma en nyamrerwa. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Tawor Nyerere yande ne olero ni nyamrerwa go bende koro gol oko gin mago eko mosebedo kok tieno makare. Kaka wuono nonego bed ni adhi kanisa. Jok mano mondo na ni nyithindo tung'e. Chono ni apimoge. Kade okati. Ka jogi be biro ira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apis mar jomin buche koro golo chik ne ogai mar obila mondo tim nondo matut ewi wach mar okil mabandia Brian Mwenda kod joma moko mawuondore ni gin okinde kosingo ni koyudgi kod ketho tibiro kawnegi okang' mager mar chik. Ma ibire kinde mar riwruok mar okinde mano LSK koro dwaro mondo josiasa owere gi wach mar okil mabandia Brian Mwenda. LSK dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ochiw Brian Mwenda ne obila mondo omake. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Wenge duto koro ng'iyo okil mabandia Brian Mwenda Njagi mayande ofwenyo tiyo kaka okile pacho kata obedo ni onge kod lony kendo ok opuodhe kaka okil. Apisi ma jomin buche osingo nono buch Brian kod joma moko mawuondore ni gin okinde pacho ka. KLSK to koro kwayo josiasa mar mondo miyo were koda wach mar Brian mondo chik okaw kore. Apisi ma jomin buche ogolo chik mondo gai mar obila ochak nonro ewi bura mar Brian Mwenda kod jomoko mawuondore ni gin okinde. Apis jomin buche wacho ni giseneno cases mag joma onge lony matiyo kaka okinde pacho ka kendo dhi ataro mar chike ma pacho ka. Kuom buche maket kod mar Brian minono otingo Jacinta Wairure Kariuki mawachore ni kod apisi mar okile boma mathika miluongo ni Ngure Mbugwa Advocates. Peter Kibugi Wairimo manowuondore ni en okil kendo ne tiye bwo kambi mar Kenneth Kiragu gi Shohi Advocates. Machielo en mar Faith Yvonne Shakila mane tiyo kod nying Mariam Bikeyo. Mariam en jatim nonro e migawo mar bad sirikal mar doho. Mogik en mar Boniface Kirage Kirani mong'ere kod nying mar Oledhi mar Mwaniki mawachore ne tayo kambi mar Ngugi Mwaniki and Co Advocates e tok chik. Magi biro ka riwruok mar okinde seyo josiasa kuom makore kod okil mabandia Brian Mwenda. Jatend riwruok mar okinde Eric Theuri koro dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ochiw Brian ka obila kaluwore ni en ema ne onene kode mogik. We wish to notify the former governor that he is now aiding a fugitive from the law, and that in itself is a criminal offense, and that if he does not produce the masquerader to the nearest police station, that we would also be asking the police to take action against him. Theuri wacho ni nonro dhi nyime mar ng'eyo kwan omenda ma Brian osekawo kuom jo-Kenya mane ok ong'eyo ni onge lony mar tiyo kaka okil. They said Brian Mwenda committed a number of offenses. He pretended to be an advocate. He obtained money from people, his clients, misleading them and hoodwinking them that he is an advocate. That is in itself a criminal offense. He also stole the identity of an existing advocate, Mr. Brian Mwenda Ntigwa, and that in itself is also a criminal offense. Okide kod jogo duto matiye bad sirikal mar doho kwa mondo oduok geno ma jo-Kenya irgi kuom tiyo e yo makare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moheo anyuola 1,000 kidekruo piny oko e tielo mar ariyo kochopo kawuono tok kuonde dak mag skunde gi kanise omuk e gwenge mag Athi River County ma Machakos. Ma en lwasi mokwako oganda kotenore gi chik mane ogol gi doho maduong' pacho ka ewi wach lowo mar Portland mayangore ne gidakie e tok chik. Andrew Ndego nigi mathoth. Jodak mogoyo tach e lobno mar East Africa Portland maidore gwenge mag Athi River ma osebedo gi ywaruok koro sani ywago reyo kendo sayo sirikal mondo wuog oko mar reso gi yudo ratiro margi. Gikwayo sirikal mondo wit oko ng'eto mane ochiw gi doho mane tamo gi ratiro mar dak kanyo. Bende gilero ni chich nitiere ni moko kuom apisas mag sirikal ong'eyo wach lobno malong'o. We did not have any notice. Normally we'd receive notice. By law that should be 21-day notice. That did not happen at all.
Hao machiama ndio wametufanya sisi tumekuwa ni wenyeji hapa. Waliweza kutupea mashamba hapa, wengine tumefanya kuuziwa. Wengine wametoka mbali wamekuja huku, wengine ni madugu zetu na mandada zetu. Na mimi nikiwa hapa, mimi ni mwanabiashara, nafanyanga kazi ya kudeliver material, ni supplier wa building materials. Sasa hiyo kazi ya building materials imeisha juu sasa hata wenye wananunua naona wameenda hasara. Tunauliza kwanza our able president, maana umekuwa hapa, ulituahidi ya kwamba kuna nyumba ya mtu ambaye itaangushwa chini kama hawajakubaliana. Hizi ni nyumba za watu watalala nje siku ya leo. Jotelo mag siasa kautel ne gigiogai marduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyakla kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti okwedo chenro mar muko kendo riembo oganda go e lobno kendo gisingo mar chwalo ng'ure do mar yudo ratiro ne oganda go. How can you on the one hand talk about affordable housing na ile kidogo wananchi wamejisaidia kuafford ile wanaweza kuafford unabomoa? But more importantly, this is an Article 43 issue that every Kenyan is entitled to shelter, to housing, kutolala njaa. Kumbukeni juzi tulikuwa tufanya maandamano over that issue, Article 43. Na sasa, this in my view is terrible and unacceptable. Let dialogue be given a chance. Na Mainga hata hiyo shamba tunataka tuchunguze. Ni kina nani wamenunua hiyo shamba? Hiyo shamba mnasema muliuzia, ni kina nani walinunua hiyo shamba na walinunua aje? Kambi mar loso simiti mar East Africa Portlands ne oloyo burano mar riembo jobuorogo e lobno maduong' ne romo eka 1,740. Loch mane giyudo bang' kane oganda go ne okoso chwalo bok ma opuodhi mane siro wach dak margi e lobno e yo ma uyanga. Oganda go yangore ni osedak e lobno kuom thuolo moingo higni 10. Andrew Ondego, Ramogi TV. Erokamano nya Andu kuom report no. Wadhi Kisii kuma bende ing'eyo ni piny Kenya tiyo gi omenda maromo bilion 22.3 higa ka higa mar yudo thieth ne tuoche wang'. Mae momiyo jokanye migawo mar thieth nobiro kanyakla mar kwayo kembe kod jogo mondiko ji mondo oket alwora makare mar wang' e kaunti ma Kisii sama ne giyango odiechieng' wang' mong'ere gi dho ngere kaka World Sight Day motimore tarik 12 dwe mar 10 higa ka higa. En juma mane oket thenge mar rango gigo motinore gi wang' moting'o nyaka tuoche. E kaunti ma Kisii, jokanye migawo mar thieth ne owuotho e pinyni mopogore opogore mar puonjo gande yore makare mag rito wengegi maluwo kwan mamedore mar jogo manigi tuo wang' kendo mang'enygi ne ikelo gi tuoche malandore mapiyo. Edgar Getuki, ma en japuonjre mbalariany ma Kisii, yango achiedhnade mabiro gi koso neno gino mane ochune nyaka ng'ado sombe. Mama luo tuo mar wang' mane omake ma ong'ere kaka cryptoconius. Tuo ma kama loko wang' kendo semone neno gigo ma ondike book. I said problem could not allow me to cope up with the laboratory experiments, so I had to defer because of the eye issue. Kopogore gi Edgar, Felista Kerubo bende kawuono limo ka thieth ma Kisii Eye Hospital mar yudo puonjruok. Nyare ne ochako bedo gi tuo wang' makoro miyo gi paro kaka nyuola. Issue ya macho imenileta, niko na mtoto ambaye nilimzaa akiwa kibofu, naye nikasikia kuna issue ya macho hapa Kisii, nikamleta acha kutibiwa naye apate kuona kama watu wengine. Niligundua kama kuna miezi 3 kana kwamba aoni. Kaluwore gi lakteche wang', piny Kenya tiyo gi omenda makalo bilion 22.3 e thiedho tuoche wang'. Gino minyalo geng' ka otim pim kendo kochak thieth chon. Tunafikiria na wale watu wengine ambao tumefanya kazi na hao kama Vision Spring, Operation Eyesight Universal, Fredoros Foundation, the Kisii County Lions Club. Tumeshirikiana kufanya kitu tunaita impact in eye health kwa region hii. In Kisii County, so many people have a lot of eyesight problem. Some of them are due to some chronic illnesses which are non-communicable, like diabetes mellitus. Don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day.
Nonro yango ni Jo-Kenya makalo 750 nigi tuoche wang', mamoko oselalo nyaka wengegi. Kata kamano, lakteche ojiwo ni puonj gi pim machon nyalo yango kendo nyalo miyo ng'ano matuo yudo konyruok mapiyo. Diana Olunde, Ramogi TV. Pode weche mamoko en ni jatend migao matudok Elido Walo oyango ni piny owacho mano mar Kenya Kwanza nitiere kod oseketo kenge makare mag chwalo dongruoge mopogore mano e gwenge ma Kaluo. Kata kamano okwayo oganda ma Kaluo mondo osir jatend piny William Ruto lwedo mondo dongruoge go ochopnegi e yonoero makare. Millicent Adhiambo negi lipodni. E magawa Masiala e kaunti ma Kisumu. Distinguished guests, ladies and gentlemen. Mine mawuok e gwenge mopogore e kaunti no oromo kod jotelo mag piny owacho mar yudo tiegruok e wi kaka ginyalo loso kendo chako grube manyalo konyogi kawo hola mag Uwezo kod Hustler Fund mondo gibug godo ohelnigi. Jatend migao mar tudruok Elido Walo mane oyuoro kanyo kaka wendo modhial kane loso e sach romono oyango ni romo makamano en achiel kuom yore ma piny owacho oketo mar siro mine ma johala matindo kaka achiel kuom okenge mag chwalo dongruok manitie e ajenda margi mar bottom up. Ni wadwa ni mondo joma mine matimo ohala ong'e opportunities ma sirikal ni godo manyalo konyo joma mine korko ohala kendo kaka ginyalo yudo pesa mar timo ohala gogo. We must be in the forefront, in the forefront, kiwacho issues of development, kiwacho issues magi leadership in the county and in the country. Nyaka mine be represented and our voice must be recorded. Kiviko history, we must be part of that history. Of the women who worked hard to make sure that our people and our women are liberated. Owalo bende omedo tielo moko kuom dongruoge mamoko ma ochan kelne mine kod rowere ma pachoka e yo machalo kamae. Wanyiso joma mine bende ni sirikal mar Kenya Kwanza ni kotel gi President William Ruto osewacho ni onge kamoro amora Kenya kama ibiro we chien korka dongruok. Sach siasa noserumo, gimonego watim sani en ng'iyo maslahi mar joma mine, joma kijende, yaka gi jodongo e grassroots kae. Wan gi mpango maber mar konyo mine, konyo kijende mondo gibed gi pesa mar ohala. Motenore gi mano, komachielo e gwenge ma Ugunja, bod mochung' ne hola mar Uwezo Fund ogolo maloyo milion 3 mar puoyo grube 27 makono mosenyiso siniani kod tich maler e chenro mag kawo hola makamago. Shukran kwa komiti ya hapa, wamefanya kazi sana. Shukran kwa youth officer o youth development officer mwenye ni secretary wa hiyo komiti na wananchi kwa jumla kwa kulipa pesa. Leo hatutaki kusema ile mambo tuliambiwa tuseme mambo ni mangapi. Sasa mambo ni kukopa, kupata cheki kama leo na kulipa. Jalup County Commissioner ma Ugunja James Aluodo okawo thuolo mar jiwo oganda makono mondo tim maber kod nafas ma sirikal ochiwo mag kawo holago mondo konygi kawo jiwo ni gin kaka jotelo gidhi wuotho ka gimedo lando injili e wi ber mag kawo hola makamago. E seche ma magi dhi nyime, yangore ni grube mag rowere kod jok modak kod ng'ol ok tim maber ahinya e weche mag duoko holago ka gisekawo. Gino mamiyo koro en ting' ne sirikal mondo ne ane matut kuma midhiero makamano wuokie. Youth groups default rate iko juu kidogo. Persons with disability, the special category, people who are able differently in those groups, tumepata kwamba default rate ni 100%. Kwa hivyo inataka tuwe na mafundisho tuone ni kwa nini default rate iko juu. And we sensitize them into taking more loans and we encourage them to repay so that others can also get the same money from the city. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487 3 hash yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. The party's on. Watu wachukuli art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Atonye oteka ingene no kathoth ni koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati. Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, ngesu kangesu, sangwen otieno. I feel like they want the best for me. Wakilo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Winjore kendo desore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitaniko dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manung. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima weyudo die siari. Drama. Abo chuonyra kod nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Gimora mora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego, Helen, rangane. Ing'e ni ora ma anahero ni ohero meher nyathina gi chunya achiel. Donge? KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334 hash. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni pau tuke jadhong manyar Kenya Charit Mukami odogo kendo e dhong bang' ka wiyeyo kuom higni 10. Mukami biro dhaw e tuke mokwongo tarik 22 dweni e piny Afrika ma milambo gi jadhong Mapule Ngubane. Mukami osebedo kagoyo orako mare e kar tugo mapal Gymnasium e bwo kocha Julius Odhiambo kod promoter Mano Chunguli mawuok Crimson Communications. Owacho ni thuolo moyudo mar dok e ring kendo en mana gweth e ngimane ni mar osebedo oko aming'a. Yes.
And this is another step forward. As KPBC, we'll keep on making sure that our young upcoming boxers and of course experienced boxers and the girl child is paramount. Nashukuru Mungu kwa kutuletea promoter mpya na sana sana pia kwa KPBC kwa wanafanya kazi mzuri sana kwa boxing. Boxing imeinuka saizi. Gikanyo bende mwachopo godo giko weche manyien mago mag ang'ich welo inyisa kendi ni to joramogi tang'no uru Diana Olonde wakiae makmane Ramogi ler ngong kanyo. Diana Olonde idwari tipo kae koro kapodini machiegni to inyisa kanyo ni mondo ng'i ane Facebook page mare nyalo yude. Ramogi ler ahinya kwa Bwai Mano Shadrack Ogara kintiere kod mama ni Dama gi Joseph Ogara kod Kennedy Ogara erokamano ahinya. Dan Odiero kantiere minyanyi school gima okawa gi wuoro ni obila bende nyalo wuondore ni luwo chike to kar mana jogo mabende okluwo chike. Kiana ang'o motimore kanyo. Sirkal timo nade wach mar udi goyaye mano Okoth Deliance kawuok Nyatike wacho ni bende iserito gi aming'a. Chali Janja kawuok Amato mano Lambwe Ruto iwacho ni weche mag jopiny gitero joleny Haiti to jopiny masondu to rumo mano kare koro ong'iyo piny mane. Erokamano ahinya kuom otego duto te wantiere pamoja kendo kothe makendo piny oyuso makare lame komedo kantiere Oyani Masai. Watudore kendo kanyero kochopo saa 3 mar otieno kuma bende wabiro bedo koda chenro mangeso kangeso mano mar mine wacho. Odiechieng' mpaka wono wadhi mana nyaka Rarieda mabende wadhi bedo koda Mikai mar Rarieda kata First Lady mar Rarieda wabo bedo koda twak mar mine wacho. Bed godhiambo makare watudre saa 3 nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Gimora mora ni kare sama jok moko nigi nyiego. Oh Helen rangane ing'e ni ora ma anahero ni ohero meher nyathina gi chunya achiel donge. KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.